kaka rwasago mbaka gi kata ka joneno bendo wuoyo chandruok mantiere makelo koko en siasa mohiu ana wacho cha jandiko moremo maka wacho ni nitiere walos tudruok mari matin kato bang'i kona kanyo wawito duondi kamano ang' waduogiri kaniri Dr. Mark Matunga wach modonjo kanyo ma kuom jowinjo ino kata moa kuom David Ochola Nyabola Shemotho giduto ema na kwayo rowere kik ti godo chwero remo no ken kito kaka oganda no kaka jok ma wise jok matiyo gi wigi kod ideas makare siasa mag bunde kod nek ana do pogora gi paro moro matin kanyo nikech thothne kawaloso wanyiso ga rowere ni kik ti kodu jok matiyo kod rowere gi gin ng'agini gin jo siasa omiyo jok mowinjo wakwer nikech gimomiyo rowere yudore thuolo ma inyalo ti kodgi en ni yuto ni piny tije bende onge koro ji manyo to jatelo ko biro to miyo gimoro kae to timang'o kae to tiyo kodu ng'ama tiyo gi rowere gi gin jok mage gin jotelo Mheshimiwa Odege wacho gimoro ma is very important ni nyaka nyo ji donje e sirikal kendo amora ahinya ka en achiel kuom jotelo ma recognize ni sani wariwore e sirikal waduto wang'iyo weche mag dongruok kata wadhi mbele iyudo ka nyaka nyo ji donje e sirikal piny koro kwe ma rowere ma mathurwa wacho ni oyo ka en ng'anyono to jo wamunyore wamondo dhi otimang'o wamondo dhi ong'any nikech wan kaka jo siasa kata jotend siasa nyo jotend siasa manyo wuok to go tung to wacho ni piny lal piny rumo wuoguru mondo wadhi e ng'anyo onyo ka en sirikal manyo luongo mondo ji odhi e ng'anyo gin jo siasa wacho ni gini omawa kata gini timore kama wuoguru mondo wadhi watimang'o to gin giwuok to nyithi rowere gi magiketo mbele koro kata mana sani kuom wacho mabei an akete mayot ok ni kata sirikal kata ni jok manade kata ni jowala ok tim magi mine wa ok tim gigi wuone wa ok tim gigi jok matimo gigi gin jotendwa mwayiero ma jo siasa kata jotendwa ma bende dwaro mondo mi odonje siasa gine ma gitiyo gi rowere koro jok mowinjo kwer jok mowinjo chak kwer mokwongo kata otere semina kata odhi owuogo gin jotelo ma jo siasa ema tiyo kod rowere ka giweyo tiyo kod rowere ok bina ka gidhi ng'anyo onge youth moro amora manyalo chiewe ode modhi ni en koro ting'o kidi odhi e ndara odhi goyo mtoka e thurwa kucho onge to mana achiel ariyo adek mogoni gi sime kata monyisi ni omera nitiere pesa moro kama tin biuru kaw dhiure ndara kucho ugo koko ugo mtokni gi kite kata in bika mondo kata nana kata mna tho mar were jotelo gi te gin jok mating'o bunde jotelo gi te kata Mheshimiwa Odege gin jok mating'o bunde to kine ka gikaw bunde gigogo jok ma gilaro godo gilaro godo kom kata jok ma gipiem godo ke siasa jok moko none ma gitimang'o ema gioro manyiso ni rowere ema gioro kata jomoko ema gioro mondo odhi otimnegi gioro koro wawere gi rowere wachoma jo siasa ter jotelo mag siasa kaka Homa Bay wan gi jotelo mag siasa kichako kuom governor idhi kuom senator idhi kuom women rep idhi kuom MPs idhi kuom MCA mage jok makelonwa tabu e Homa Bay to gi jok ma bende laro kodgi kombe mag kuonde kuma tabu ae Homa Bay wan jok mokwe wahero dongruok wan gi hera wahero unity to jok makelonwa tabu gin jok mantiere kombe sani gi jok malaro kodgi kombe e jok makawo rowere to gimiyo bete to ng'ado lwete jok mamoko. That is the problem and let us just face it. Kind governor, face the problem. Kind deputy governor, face the problem. Kind MP a Homa Bay, face the problem. Une jok ma kawo rowere to tiyo godo
ka in ng'ama laro kom gi governor, ilaro kom gi deputy governor, ilaro kom gi mbunge, une jok makelo problem. Mage the problem. The problem of gin rowerewa. No. Rowerewa gin jok mabedo used. Gin jok ma vulnerable. Gimo winjo gitim en ni manyo kaka rowere inyalo kony instead mar kawo rowere ka gitiyo go. That is the problem we have. Inano kama mheshimiwa onyisi ni nyatike okwe. Nyatike okwe namo. Ike jatend siasa makanyo is approaching politics mopogore. Ong'iyo weche mag siasa e yo mopogore. An asedhi kode e function mare mane wantiere jotelo mang'eny. Mwabedo kod mheshimiwa Udegi. Aneno ka jok malaro kode kom wachiemo godo e mesa achiel. Koso mheshimiwa Ariambo dong wabedo kamoro achiel gi jok mabende laro kode kom. Mwachiemo, mwadhi e function, mwawuoyo, ne en function mar sport. Mwawuoyo, mwatieko, maonge jok mabetore gi beti. To why Homa Bay? Homa Bay en ni jotendwa onge gi the capacity mar political tolerance. Gionge gi ng'icho moro mar ng'eno ni to ere kaka wanyalo timo siasa wa e yo mokwe kata bed ni wapogore paro. Ere kaka wanyalo timo siasa wa kata gi ng'ama lero. That is the problem. Tabu ma wan godo en jotendwa kata mana Makasi Pool. Makasi Pool en kit jotelo magisebet ka giyiero kata kit jotelo malero madwaro kombe. Mano is the problem. Okay, ni yudhe Makasi Pool ni koro gin jok mo okichora kicha gi beti sate gidwaro beto. No. Jo siasa wa jotendwa mantiere e kombe gi jotendwa malaro kombe ema kelo problem Homa Bay. Okay, ni sirikal, okay, ni jok mabedo blamed ni ng'ane gine makelo joge ma wang'eyo gi gite. Jo siasa go te wang'eyo. Jok malaro kod gi kombe te wang'eyo. Wakelo list no te to joge mondo ket piny to osiemu wangi. Uru tiyo gi rowere mondo mi kwe obedie Homa Bay. That is the only way mwadhi yudo godo peace. Kati kela jaduong' mane, jaduong' ne bro wachni jaduong' no mano ja UDA, mano ja ODM. Jaduong' ni kata mana pastere, bendi bro wachni ni pastor ni mani ja UDA, mani ja ODM, mani ja kama. Ete ngeni bede pastere kanisa ka bede no kakoro kata mna pala be odonyo. Koro kanyo wae wawere gi weche ma jotendwa tabu ma wan godo Homa Bay and jotelo mag siasa. Let us face it. To kik wawuonde be umbede kata jofwambo kod kayo weuru tere wae penjo moko mang'eny ni iginere kama. Let us face the fact and let us face the reality. Tabu ma wan godo en jotendwa moyier gi jok malaro kod gitelo magi jok matiyo gi yudhe. E kinde monego bedi ng'ati loso ang'ena abiro Dr. Iska manasani. Dr. Mark, jomage monego bedi bedo e opara manyime mano mar winjo kata mag loso gi jogi ng'ama siemo wangi iwacho iluwo Council of Elders kanye kama onego bedi gibede mondo mi gibedi kamoro ma is central kanyo gichayo te kama no ne giluongo gini jodonga ich jok man koni luongo jodongo ni jodonga ich jok man kocha luongo kata luwo Council of Elders dongendo opogore sana. Ing'iyo ni magi jok mane ni Jaraele moyiero to magi jok ma wan okwantiere mrengo ma so kanyo you see already there's a problem. Jok mabro kelo kwe mana kaka iwinjo Nyatike. Ke Nyatike koko nentiere kabisa ok en miriambo for igni moko mokalo go koko nentiere kabisa ma bende wan nwang'eyo ga ni Nyatike. But kaluwore gi jatelo mantiere, and I'm not praising him because he's here. I would tell him that problem nitiere. Jok mabro kelo kwe en kochakore gi governor ma Homa Bay, kodhi kuom wabunge ma Homa Bay, kaeto gi jok ma bende laro kombe gi jok moyiergi. Magi jok mabro kelo kwe. So gima governor owinjo tim oluong a peace conference Homa Bay. Jok malaro kombe te gi jok mantiere kombe mondo mi ka ok onyal kete Homa Bay to oyie kata mana tero gi bed Mombasa gi bed gi peace truce mondo mi gikel nwa wach. Kineno ka jotelo okelo kwe gin giwegi to kwe bro bede. To ka en go kor mi neno ka ji go kor ni an gin to mani bede penya onge kwe mabro bede to jotelo gi ema tiyo gi yudhe. Kanye kuma konyruok bro aye. Erokamano ahinya. Dr. Iska Luoch, manotimre kanyo nyama dhi nyime kama ne icho. Erokamano ahinya. Aparo ni obedo well executed gi my two colleagues. Ina monda med ni wach mar siasa mohiu
madwa bede kitwa kaka joluo iyiera yiera ni kapok obulo ng'or tisedong jodwaro osewuok. Koro iyudo ka jadwaro odwa ni mondo defend kome, ng'ama dwero ng'ama tiyo odwa no defend orit kome obed maber, to joma dwero bende okasore bath pap ka kanyo bende kelo chandruok. Koro mene wacho ni siasa mohiu kethonwa dongruok makaluo. Koro en mana ng'wech sa ka sa, wan masiku wanego mana mach firefighting. Koro ma bende wapara ne wadoge drawing board mondo wang'e ni nitiere esa ma gimoro ka gimoro timore. Ma wacho jandiko moro mwaka bende wacho ni nitiere sa ma gimoro ka moro timore. Ka sama waseyiero kaka joluo waen back mar tich mar dongruok mondo jomodhi moyudo thuolo kech ng'at achiel tema dhi. Namba 2 adek o support moro cha mondo dongruok obedie, to ng'ama osedhi bendo tem mondo embrace joma no dwero gon ke jogo be nigi ji behind them mondo koko manyalo bet bed maonge like what Mheshimiwa Dege said, obedo piny gi joma negi menyo godo magi nyalo go mbaka giwuotho kanyakla achiel. Koro miyo nyiso jopiny kwe makende ahinya. Koro joma tiyo gi joma nomanyo mabe nyewu gi siasa moiu gimbe gine aka wanyalo embrace one another, tolerance me wachocha. To wach joma tindo nitiere kido moro kuom jo siasa ni nitiere clot moriba mane ikane yenda bara en vulnerable nikech mondo chikre bangi sakasa. I think macha bende ikethonwa dongruok ma joma tindo. Joma tindo ng'enygi biro wuok oko nikech onge gimotim. Naringo kodi e siasa idhi koro wadong ka koro iketo wakibika wach moro biro to un kanye wane jawo gi kidi wane waya ka obedo ka gima kamano wamiye wabe ukete gimo ma deliberately ni ka sayudo kata ka jasiasa ng'ama tiyo no sayudo to jo youth okonyal konyote, but there are a lot of empowerment programs kata mana within gweng. Ng'ama onge gima timo en ng'ene nyalo wuok mondo ogo koko mondo sama wamanyo peace kaka Dr. Matungo wacho ni jo siasa gete manyaka kelnwa kwe. En gima lit makelo kuyo ni kata Luo Council of Elders manomi luor gi wach ma daktari wacho ni tinde gi chayo ni jodonga ich. Ing'eni kanyo bende okethonwa kaka joluo. Macha was an institution maka wach tek tiluongo. Koro sani wacho ni gin magin gi pek, gin maginyalo kelo kwe. To buk moro nwasomo chon. Ka en monengo kel kwe to en okelo pekeni. To kare ng'ama notwe ni okot. Ng'ama dhi twe okot, ng'ama dhi kelo gi together. Koro ma biro chuno nikech kaka oganda nyaka wane ni state ma wantiere to rach. Otamo development, okelo thone nyithindo, okelo doko chien mang'eny. Ere kaka wawuok kanyo. We must own the process. We must accept ni wan marach and it is time that we changed. Lepo 1 hour cha. Lawe 1 hour nuko ni koro 2 hours. Atito tone down no dok chien. Abro lawe 1 hour medo lokore slogan. Omiyo wa picha marach kaka oganda joluo. Nikidhi kanti dila omiyo picha marach kabisa. Bendo kela chai e kindwa gi oganda mamoko wabiro go koko nyaka karango. Koro our leadership, political leadership, wabedru together mondo walos kaka wanyalo dongore kaka oganda. Ero kamano ahinya daktari, kendo kelosa kamano omiya paro gigo ma otimore chien nikech ne wantiere kaka Ramogi TV bende ka wan e chiero mokalo. Iwacho ni achiel kuom jogo mane okalo matek iwacho weche mag lepo kagin 1 hour. 1 hour. Sani lawi 2 hours. Yes. Sani ya bedo 27 in the med gear. Machielo manya beto walemo mondo kwe makendo bede kidegi mag siasa. Koro mo jonda loko tanga kendo ran mit gi lit mar sukari. Jogo mantiere sekta mar pur